Kopogore gi manya korom gajwang weche moludi bende gin weche matimore gwenge magwa makaluo. Kiny makawuono e county mano ma Homa Bay, duol mochung' ne yiero pachoka IEBC bende ochako chenro mano mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 ma bende dhi laro koma mano mar kar chung' od bura mano ma Kasipul. Yiero madundo ma bende biro bed kibago kanyo chieng' tarik 27 mano mar dwe manyien. Chenro mago mag puodho jochung' ma bende IEBC timo gitimo e apise mag-gi mantiere Kosele. Chenro bende chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo odiochieng' makiny. Parne gi puodho jochung' 12 ma bende dhi laro kom kar chung' od bura mano ma Kasipul. Kiny ma kawuono no chak kanyo gi jal maringo kod independent oringo monge kod otiko moramora mano jachung' mong'ere kaka Philip Nation Aroko manyaka sani IEBC nosetieko puodhe. En jal mokwongo mokwongo kiny ma kawuono e kar chung' od bura mano ma Kasipul. Jafwambo wadwa Alia Beach nitiere e gwenge mago mag Kasipul kendo luonwa chal mar wach makama. Ng'eno bedo kwa tudre kode chenro mar mbako romo kapok watieko chenro marwa rom kanyo saa 5 mano mar Onyango. Kopogore gi manya korom gajwang weche mamoko ma bende waluoni e county mano ma Siaya. Ng'anyo mago mag nurses e county ma Siaya bende osedonjo e juma mare mano mar adek. Kiny ma kawuono jafwambo maro e county ma Siaya mano Biko odhi bedo koluonwa chal mar ng'anyo e county ma Siaya hinya e kinde ma Siaya County Executive mago jodito e county ma Siaya bende okiny ma kawuono dhi bedo ka romo kod nurses mar mondo gibil wach kotende kod ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime e county no. Moko kuom weche ma bende gibiro bedo ka gitwak bende ni kaluwore kod jogwek ma bende nomonjo nurses e kinde ma bende ne gichwalo ng'anyo magi. Nantiere nurses mamoko ma bende noyudo hinyruok makoni kod kocha ma bende nurses wetegi dwaro mar mondo michulgi kaluwore kod hinyruok ma bende ne giyudo. Kata kamano chenro mag ng'anyo mago mag nurses osebedo ka thiro chala mano mar thieth e county mano ma Siaya. Biko biro bedo kaluonwa wach makamano. Kopogore gi manya korom gajwang e county ma Kisumo bende notimo ni sigana kotendre kod achije mago mag kuo mago mag nyamburko madirom 11 kama. Obila manete senda obila ma Migosi kanyakla kod Kasagam e county mano ma Kisumo ne ondhiyo achije 2 bang' yudo gi kod nyamburko 11 kod fuonni mago mag nyamburko ma bende ne chich ni ne okwal. Kanyaka sani achich machielo mano mar adek bende pod imanyo kod obila ka bende report makama ne ogete senda obila mano ma Migosi chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 6 mar higani kanyakla kod nitiere report machielo ma bende nogo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. Obila no setemo karomre margi ma bende ne gisemako achije 2. Kata kamano pod gitimo nonro mano mar achich achiel ma bende ne olal miero. Koro okiny ma kawuono achije 2 ma bende iseyo kod kuo mano mar nyamburko ibiro bed ka ichopo e nyim doho e county mano ma Kisumo. Wantiere gi jafwambo magwa e county ma Kisumo biro bedo ka luonwa chala makamano. Yiena mar mon mertieke county mano ma Migori. Joji Juma nonyisa kanyo ni e county ma Migori nitiere jakuny mula moro ma bende notho e kar kunyo mula monga mantiere gwenge mago mag Kanga mane sub county marongo e county mano ma Migori. Mane na chiel kuom weche ma bende biro bedo koluono odiochieng' ma kawuono tho mano mar jakuny mula mano e gwenge mago mag Kanga mantiere Rongo e county mano ma Migori. Weche kotendre kod mano odhi bedo komiyo wayonero ma adimba e weche magwa manyien odiochieng' makawuono. Magin moko kuom weche ma bende waluoni e gwenge magwa makalunya korom gajwang gi mamoko ma bende biro bedo kwaluo matimore pachoka matimore pinje ma oko. Bed gi ng'eyo ni biro bedo kiyudo gi chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Yiena mar mondo miatieke gi kanyo weche mamoko ma bende biro bedo katimore odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa kawo gi kapok oromo kanyo saa 5 mano mar Onyango. Akayo matinya korom gajwang antiere koda welo ma bende osechopo. Wadwaro mulo sekta mano mar somo. Achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo e sekta mano mar somo. Akayo matin adonjo kod twak. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you.
To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Na to kori winjo, kika winj kucha kuluonga ni mbabas nikech koro uneno kama pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimara mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Kido pidho anguro na kibed gi pi mang'eny. Anguro ler. Jok maparo ni anguro lil, mano jok mariambo. In fact, kibo neno, anguro ok niende kuma gidhie choko. Inyalo wacho ni en anguro madongo. Mano wachako gi 9 mothers to gi madichwo achiel. En kono wachako. Karwa kae piglets mang'eny moseyudo en 16. To 16 noyudo from the F1. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore,
Discover. Nakorom gajwang dakika 20 tok sadek mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo sud machiegni mondo wago mbaka. Okinyi makawuono mbaka modwaro goyo en mbaka motenre kod chal mano mar somo. E sekta mar somo kantiere achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo to juma ka juma kaka TV mar Ramogi bende watemo matek kar nyalo marwa. Mano mar bedo kod twak motenre kod somo. Iwacho ni somo ema nyalo yawonwa yore mopogore opogore. Omiyo okinyi makawuono Nyakorom gajwang antiere kod welo ma bende osedonjo ma bende obro bedo kwamulo godo sekta mano mar somo. Posters nwaseke mbui magwa kapono no nitiere mbui mag oganda ing'eyo kit welo ma bende wantiere godo. Kata kamano kano kinenogi koro anyisi welo mantiere godo. Mokwongo antiere kod Hesbon Otieno ma bende en jalup jagoro maduong' e riwruok mano mar jopuonj mano mar NAT. Otieno arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon, kendo moso nyikwa Ramogi ni oyawre uru. An kani mondo watwagi mondo wang'e kaka weche mag somo dhi mbele Kenya waka. Erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Hesbon Nyakorom gajwang bende nitiere gi George William ma bende okapa kendo wenda ahinya kuomi kinja hera mar mbaka oromo gi piny. George William en jalony e weche mag somo. Arwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon. Amoso jombaka wetena ni oyawre. Amor kabiro ka mondo wago mbaka. Wang'iyane kaka wanyalo inform jopiny e mbaka mar somo ma Kenya ka. Ka ang' watieko, samoro ang' wanyalo sudo mbele. Wanyalo yaro knowledge. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakorom gajwang e sekta mar somo ang'eni weche mapogore opogore osebedo katimore. Wang'eni wantiere kod ng'anyo mag jopuonje mag mbalariany ma bende osebedo ka dhi nyime. E sekta mar somo nikech wantiere dwe mar 10, giko mar dwe mar 10 wantiere kod penj adek madongo. Penj mar KCSE nitiere mano mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA. Kata kamano nyaka sani nitiere ywak mago mag riwruok mago jogek ma bende go chapa buge e pachoka kata Kenya Publishers Association ma bende ywak ni nyaka sani sirikal nitiere kod gop gi mahao siling bilion 11. To bende wang'eni kitimo penj jogek ma bende nitiere grade 9 e okang' mokwongo e bwo lai mar CBE gibro bedo ka giriwore kod grade 10 senior school Januar mano mar higa manyien. Manyiso ni dweche dong' mana matin adek to jopuonjre bro bedo ka dhi e senior school. Nyaka sani pok ogo chapa buge mag grade 10. Wira nikech sirikal nitiere koda gowi mago mag jogo chapa buge. Nitiere sigana ma bende nolosnwa ka wawinja nena sigana molos koda Elizabeth bang'e wabro bedo kwa donjo e twak. E romo margi, riwruogno mar jogo buge chapa olero ni ponono kochul gi gope manitie, to ng'ikruok nyalo bedo e chenro mar goyo chapa buge mag grade mar 10 e pachoka, ka koro kinde medo bedo manok motelo ne chakruok mar tam mokwongo ne jo grade mar 10 madhi chakore e dwe mar 1 higa manyien. Koro gima wakwayo ni sirikal mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge monego gi print nikech ka gilewo chulo pesa manodeko cha bro bet matek. Gopego magikwayo mondo ochul gin mago mane otigo e goyo chapa buge mag grade 1 nyaka 8 ma en bilion 11 kod mago maromo shillings milion 234.5 ma en gop chapo buge mag grade mar 9. As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows: supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion. Supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion. Jochap buge ywak ni digni mar chulo gi gopego semono gi kata yudo omenda ma owinjore gi tigo e chulo osuru ka KRA kod chudo mamoko. E thuolo ni gigeto biro tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 e keto ikruok ne buge jo grade mar 10. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise
that is projected to cost yet another 2.5 billion. Kwan buge mowinjo losi kendo go chapa ne grade mar 10 ikruog sombiga manyien gin milion 7 maloso margi biro kawo ndalo 60 bang'e keyo gi ne skunde biro kawo ndalo 30. KPA wacho ni buge go osendiki kendo rito mana goyo chapa kod keyo gi e skunde. Kata bed ni pek nitie ne riwruok mar goyo buge chapa e pacho ka KPA, singo gi maduong' ne jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 en ni buge go mag somo e skunde biro yudore wang'sa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nyakorongo jong report makare molos no kanyo koda Elizabeth Ajode kaki winjo kanyo serikali nitiere koda gowi mano mar siling bilion 11.4. Winjo kanyo king'injo ni kanyo ni gowi makamano orembo buge mabende no chap koda mano riwruok mar jogo buge chapa ipachoka mano chakre grade 1 nyaka grade 8 neno kanyo ne gitiyo koda siling bilion 11 bang'e mago mabende maromo siling bilion milion 234.5 gin buge manogo chapa mago mag grade 9. Sani koro kwan makamano en siling bilion 11.4. To karamna kod onje twak makama William kanyakla kod Hesbon. Parni e kinde mabende koro idwago chapa buge mag grade 10. Giwacho kanyo ni biro bedo ka gitiyo koda siling bilion 2.5 to kinde bende nitiere machuok. Achaka ne kodi Hesbon Otieno kaka jalup jagoro maduong' mar NAT. Ini neno nade wach makama siling bilion 11.5 kinde bende chuok buge bende pok go chapa mag grade 10. Achaka wacho ni en gima ok ber ahinya ne sekta mar somo kadipo ni wach makama nitie nikech sani wan era moro ma dhi bedo ni nitie transition ma nyithindo ma nie grade 9 dhi e grade 10 ma iluongo ni major transition education sector en gima ok onego bed ni wang'iye mayom yom kata mayot nikech ka kikawe ni en gima nyalo hinyo nyithindo e higa mabiro nikech ka dipo ni nyithindo gi oseikore ne dhi e grade 10 to giyudo ka buge mag somo onge then aparo ni biro bedo gi ng'ikruok maduong'. Aparo ni serikal be ok osebedo very keen korka chulo publishers nikech chon kane procurement timore ne nitie gima ne iluongo ni pesa ni miyo school ka school ni miyo allocation mar pesa ma gitiyo godo mondo giyud godo buge mane gidwaro. To serikal noneno ni mano yo magilalo godo pesa nikech ne nitie suppliers e kinde gi kanyo ma middlemen ne ng'eny. Ne giwacho ni kia publisher, media supplier, media school, joma chamo pesa buge ne ng'eny. Mane gikawo ting'no ni gin gibro deal gi publishers, to publishers yudo distributors matero buge school, koro ging'ado jomoko oko. Kane gitimo mano, ok ine ka koro kelo ng'ikruok ni koro kata joma nonego bed ni koro miyogi buge miluongo ni publishers, koro ok yud pesa gi. To chon cha to publisher ne yudo pesa ne kanyo no nikech publisher ne chulo gi supplier, to supplier ne yudo ne chulo gi school. Koro onge lewo moro mane bedo ni pesa nyalo lewo. Sani serikal okawo tijno to nenore ni tijno tamogi. Onego gi review mondo ging'e ni ka tijno tamogi gidoge system machon nikech system machon be ne yudo ni ka supplier nigi pesa ne owuon to nyalo tiyo gi pesa ne to ohakikisha ni buge odhi e school ato bang'e koro bando school ka school oyudo pesa kuom serikal eko nyalo koro yudo pesa ne. To mano ne ok ochungo somo ne dhi mbele. Koro ka tich otamo serikal korka chulo publishers to kare gidoge system mag tiyo gi suppliers nikech ma ok en gima ber ahinya e sekta mar somo kaka sani. Bilion 11.15 ok en pesa matin, en pesa mang'eny. To kwang'iyo ndalo modong' chuok to loso buge mondo yud 7 million textbooks madwarore mondo eka wadhi grade 10 ok en gima yot nikech suppliers publishers be wacho ni biro kawo gi 60 days mondo eka gitiek tijno ka giyudo pesa mano ka giyudo pesa to gi another 30 days mondo eka ginyal distribute bugegi. Ka serikal ok oywa tiende mochiwo magigolo pesa no in good time
then waneno ka nitie weche ma ok dhi To bedo bende biro maber. bedo kadeko nikech ndalo 60 gini dweche adek to sani wantiere dwe mar 10. Wadong' gi matin ne dweche adek nyaka rom gajwang' to warwako higa manyien to nego ni senior school jo grade 10 chako somo weche ni mar senior higa manyien mano Januar. Karwake twak George William en ywak makoni kod kocha jogo chapa buge ywago pesa kopogore gi mano skunde bende ywak capitation ka ikin mamoko mbalariany kanyo bende lecturers ywak en mana ywak makoni kod kocha inene yo machal nade kwa choko gi mag jochap bugege. Ero kamano ahinya Sharon. Wacho ni wapong' gi uwi. Uwi gore. Wach mar printing mag buge ni. En ochal gi mall mar aora. Aora ridore mwalo. To kata iger mana okuta ni mondo geng' aora to aora biro dwaro manyo yore kaka oridore. Onge ng'ama nyalo chunge. Omiyo kapo ni wach ma wachore ni sirikal nigi gop publishers en wach ma adiera. To be ang'e mana ni gibiro winjore, gibiro chulore, publishers biro go buge, kendo gibiro chopo e skunde. Penjo ma aparo ni lich maduong' moloyo en ni ka wachope nade. Kaka wachopo ka ema ang' nosiemno kaka wawuok e wachni. Ing'e ni an gi in aparo ka ni dhi skul. An ne ok ayudo buk e skul. Buk ne babawa Bishop Samson ema ne nyiewo timiya tadhigo e skul. Omiyo kendo asomo e government school. Nasomo Maranda. To ne wadhi kwa timo. To dichako no mana gi secondary. To nyiso kra ni primary. Asomo Katolo Primary School. Bende ne wanyewe buge mag kwano mag English gi mag Kiswahili. Koro ndalo cha naneno ka ne ok awinjo ywaruok aina ni. Gima temo wacho ok ni mondo wadog kuro. To philosophy mar CBC, philosophy mare en ni mondo nyathi ka nyathi oyud basic education for free mochul gi sirikal. Gima mano nyiso en ni gowi mar chulo printing mar books en mar sirikal. Manyiso ni budget onego gore ka sirikal. To ok en pesa matin. Nikech philosophy mar CBC no los niya. Nyathi ka oyudo bug English, to ei bug English kanyo nitie lainde mochorne monego bed nondike. Manyiso ni textbook ok nyatigo kendo. Kasetiyo kode higa ni. To higa manyien jomobiro modonjo nyaka ti gi buk manyien. Manyiso ni bei mar go book medore higa ka higa nikech nyithindo medore. In fact, higa ni ero iwacho ni en 2.5 billion mar go chapa mar buge mag klas 10. Ting'e ni seche migo chapa mar buge mag klas 10 tigo ma PP1, ma PP2, ma klas 1 nyaka klas 8 to medore higa ka higa. Manyiso ni bill no en bill madhi malo higa ka higa. Mambaka monego bed ni wagoyo kanenore gi kaluwore gi nonro mara en ni gini e koro waseneno ne opek, wasetime. Ing'e ni misigo miseting'o miyudo ka pek ohewi kata turo onding'i. En misigo manyaka igone kwano. Ing'e ni ere kaka dwa poge. Apoge ding'wen amiye ng'ane oting'e, ng'ane be oting'e. Ne wayudo ka yot ne ntiere 2017. Seche mane chik mar CBC ni nodonjo. Ne oyudo ka wantiere tail end mar Tusome program. Inyalo paro? Inyalo paro. Tusome nobedo supported gi USAID, gi DFID and other partners. Ma buk ne ringo ne donjo e wang' sa nikech ne wan gi pesa ma bende ne wagolo oko manojiwago. Sani ting'e ni ko wadong' kendwa
achiel nyandili ma wang'o tho kama ni ka onge pesa ma sirikal ogolo to pek. Koro sani ero koro chopo classes 10. Classes 10 gi tiriwo gi classes 2 mag PP1 gi PP2. Gini pek ka wang'o chopo class 12 to dhi chopo bilionde kata mana 20. Anyalo riwo duonda niya, seche ma sirikal paro wach mar chulo gowini, giparie kaka wanyalo loko philosophy, wanyalo tiyo gi hybrid, mamoko wandike book mar exercise, to moko wabede gi buge moko minyalo tigo higa mokwongo, higa mar 2 gi higa mar 3 mondo duok garama ni piny. Nono to uwimi winjo sani ni idhi winje next year tibiro winje nyaka 2044. Nikech ma en achiedh nade to chal ka gima gope ma bende sirikal nitiere godo medo mana kunore, to bende ahero kaka iwacho ni nengo mag chapo buge bende medore higa ka higa. Ng'anyalo penjo ni gimedore higa ka higa nang'o. Hezbo nyaka sani nanno jopuonjre ma bende biro bedo ka timo penje madongo go kar gi 3 gin 3.4 jopuonjre 3.4 biro bedo ka timo penj mar KCSE, KPSEA kanyakla kod KJSEA. To KJSEA mwalose ni mago makoro biro bedo ka dhi grade 10. Gin kwan mag jopuonjre 1,130,669. Mano koro nyisi dwaro ma bende koro jogo chapa buge dwaro, nikech koro gidwaro siling billion ma ok tin 2.5 mar mondo mi ka gichap godo buge. Nyisi kaka pod wadhi bedo crisis mbele ka kosi nene yo machal nade Hezbon. Ing'eni injo kowado wacho ni buge to biro yudore. To sirikal biro ng'e kaka deal gi wechego. To walem ni mane ma dhi timore. Walem ni mane ma dhi timore. Ni buge dhi yudore. Lakini kang'iye matut to en chandruok ma dhi bedo. En chandruok ma dhi bedo nikech mondo publishers oyud pesa. Ineno ka giywak ni pesa ma pok ochulgi ne. Tax be nie iye. Tax ng'ama kawo? En sirikal. To bende gwecho ni tax be pok gichwalo ne tiere. Mawacho tax ng'ama kawo en sirikal. To tax ni be KRA ok ong'eyo ni sirikal pok ochuli mondo ichul tax. Koro jo tax be luwi ni pok ichulo tax to sirikal be pok ochuli pesa mondo iyud pesa michulo godo tax. Koro dhi bedo weche matek ma kade ber to sirikal nikech pesa mineno kata iluone ok en ni en pesa mane pok ogone kwan e budget. Pesa ni nogone kwan en e budget nikech sirikal ong'e ni ma ting' monego bed noting'o higa ka higa. Ma ka budget itimo higa ka higa, pesa ni iketo kacha ni mondo odhi e skunde. Ma kata delays mag capitation mabede ni pesa mag running school in terms of capitation, magi pesa te mikete budget monego bed ni gimiyo priority mondo kik bed gi leo mora mora. Koro anang'iyo ni kadipo ni sirikal ok oyudo pesa mondo chul kata nus pesa ma jogi dwaro ni, to weche dhi bedo matek nikech publisher ni be en koro capital mane okete tijni ni mondo olos godo buge mondo yudre. Koro odok piny nikech onge pesa mar overheads madwarore mondo los buge, recurrent expenditures moko mag chulo ji kata mshahara joma tiyo kuonde michape godo bugegi mondo ginyal yudo kata stima kata pi kuonde makamago. Magi ok yudre ka ok ochul gi pesa. Koro sirikal onego winj ywag publishers mondo gidwar pesa kata ka dipo ni en nus mar pesa ni. Nikech ka gichulo nus mar pesa ni to 2.5 billion madwarore mondo gichapisa buge mag grade 10 nyalo yudore. Nikech buge gi ok gin buge 7 million books mineno wacho gin gi learning areas mopogore midhi some grade 10. Nikech koro nitie buge madwarore learning areas mag kwano, mag English, mar ang'o. Sirikal nyaka ng'iya matut ni pesa ni nyaka yudre within the time madwarore sani. Jogi oseywak kendo gikelo ywak e sama ber. Nikech ka de bed ni gileo to weche ne dhi bedo maricho. Sirikal sani ok onego bury its head in the sand. Gini osewuok oko. To sirikal onego ng'e ni critic mag competency based education be ni ok okage ng'eny ging'eyo
ging'iyo to lwar CBE biro bedo celebration ne joma moko. Koro ka sirikal ok ng'i matut, onego ging'e ni sani gin kinde iluongo na Akuru Gasumbi. Akuru Gasumbi. Koro onego gidwara kama giyude pesa mondo gikony publishers gi mondo wabed gi transition mayot. Wan kaka union, kadipo ni jopuonjwa nikech jopuonjwa ema dhi yudo grade 10 gi, gin jopuonjwa ema dhi yudo pekni, ok wadwa nyal yie ni jopuonj dhi yudo pek e gima ok gine magitimo. Omegi CBE ka gitemo implement CBE, gitemo manage transition, kendo gidhi yudo ng'ikruok ni koro weche tek ma ok ginyal kata puonjo nyithindo e transition. Ok en gima dhi morowa wan kata jotem jopuonj. Ting'eni Hezbon ewi mano na nitiere kata mana wach ma bende George nowacho kotenore kod nyiewo buge. Ka kinde machon George nakawacho ni ne nitiere Katolo primary kanyakla kod Maranda High donge jopuonjre na dhi koda buge, janyuol na new books. Tindo lokore koso chal na diskunde. An chon kana somo to sirikal ne chiwo buge e skul e program maniluongo ni Kenya School Equipment Scheme. Mane sirikal ne nigi store to ne chiwo buge to lakini ndalo cha to ne yot. Aparo ni ne yot ne sirikal nikech an kang'iyo maybe an asomo ndalo machon. Ne nyalo bedo mayot ne sirikal. Ne otin. Koro population mar students be ne ni piny to maybe economy ne ok rach ahinya. Koro wan nikelonwa buge to kang'iyo ka era mane wadhi godo 844 kachako tich to koro ne chunowa ni mondo wanyis jonyuol kana puonjo ni mondo gidhi ging'iew buge e areas mag learning areas mane wan godo. Aparo ni mane era ma Jojo yudo koro ne chuno wuon gi en reverend Bishop mondo odhi ong'iew buge mondo okel mondo isom. To kane wachopo e era mar koro ni wadonje free education higa 2003 mane wachako free primary education koro bang'e wadonje free secondary education. Sirikal nong'e ni ma ting' monego giting' mar ng'iewo kelo buge e school, providing infrastructure madwarore e school, koro bedo ting' sirikal. Koro kobedo ting' sirikal, atemo winjo ka George wacho ni kadipo ni gini pek nikech donors be koro onge, USAID be koro chal ka gima withdraw gi ne manyocha Trump okelo ka. Koro George temo wacho ni koso jonyuol okony sirikal ting'o pekni. Ting'eni kadipo ni sirikal okawo that direction to koro ywak dhi bedo mang'eny. Aparo ni ywak bo bedo mang'eny nikech nyaka sani jonyuol tiere kod achiedh nade mathoth. Chal mar ochumi bende pek nyowuoyo. Buge koro kata mana kimedo samoro janyuol nigi nyithindo bende modhure sikul nyalo bedo matek. Alafu ing'eni wantiere kod iwacho ni equality education. Education bende wacho ni an equalizer e society. Maka koro wabenda nyisi gimoro manya winjo kamedo gi mano mopogore gi twak ma wan godo ka. Ni skunde mang'eny pok release certificates mag nyithindo manotimo penj. Nyoro nya winjo gima kamano despite the fact ni sirikal owacho ni mondo gi release certificates. To analysis mane wacho ni certificates mineno kendo moko gi gin certificates mag nyithindo man jonyuol gi ok nyalo kata dirgi manade ni mondo gichul balances ok nyalo. Koro kami wacho ni education en equalizer ni. Koro iyudo ka there is that skewed aspect of education ni nyathi ng'ama ochando ok nyal access kata bedi no kalo maber ok nyal access growth mora kata in personal life nikech certificate no ok nyal yudo. Koro this equalizer onge. Koro sirikal nyaka para matut kaka gidhi konyo jonyuol kik gime baden. Yero kama na inya George minyalo mede wi mano. Ayie kodu 100%. To ka ayie kodu an ing'eni an consultant. Manyiso ni achiko ita ne problem to jukumu mara en ni nyaka yud solution. Ano kan jambak problem sida ero nitie. Gowi ero sani osechopo bilion 11 orie 20. Ing'eni gimoro kosekalo 10 orie 20. Manyiso ni koro nyaka wadwar ni watimo nang'o. To watimo nang'o? Step mokwongo sirikal ochul gopgi. Gowi mar sirikal gowi ok mar jonyuol osechulo tax, sirikal koro
chulo publishers. Mamana ang'eni mbaka maginyalo goyo magitiek maber, ma kendo ibiro neno ka nyithindo donjo e skul gi buge ka gin go skul ka skul Januar ma 2026. Gima lich en ni ka education dhi bedo equalizer kaka wanene ni, to gima nyaka ang' watim en nyaka wan ere gik mageng'o education mondo obed equalizer. Namba achiel en yuagruok gi muodo lak ma pile pile ni pesa onge, pok ochul gini, pok ochul gicha, pok ochul gini. Koro nyaka wabed piny wakuliu wach ni wanyalo loye nade. To sida weakness, major weakness manitiere e philosophy mar chiwo buk ka buk, kata ndalo mane isomo ne uyudo buk e store, to ka nisetieko kode tidwoke e store. Nyathi mabiro next year biro tiyo kode. Masani en ni ka nyathini osetiyo kode, to ma next year nyaka chap manyien, manyiso ni expense ni omedore because of that philosophy. Anawani japuonjre ka samoro imiyo school book imiye e school to duoko. Apana. Nodhi kod kose miye to kaka wach bugno orumo. Joma bire e class no next year bende yudo book manyien. Ok idonje e class gi book ma ng'ato osetiyogo. Philosophy no ema nyaka wa examine ni kaluwore gi uchumi marwa. Ero ne wawinjo ni jomoko time kendo en successful. To wan be wanya time ok wanyal donge koro wan gi gowi. To wan gi gowi nikech higa ka higa wa print buge ne nyithindo te mantie system. Koro mano to nyaka en baka manyaka wago kata jomo luore nyaka ng'e nade. Jo Rwanda, adwa mi example. Rwanda no decide ni gitimo hybrid. Nitiere workbooks mabedo produced every year, a few pages, but reference material kuonde ma gik mipuonjo nitie to en book mabedo passed down 2, 3, 4 years. Eka wa print new books. Mano gima wanyalo timo. To bende iga ni en iga mane en iga 2025. Nitie moko ang'eyo ni nitiere areas maonge gi digital facilities. To ndalo moko kane uru bedo president na winjo ni nyathi ka nyathi no nyiew ne laptop. Laptop nene mana singo mana kokete tim. Laptop ni kanye Sharon. Ka laptop gi nonyiew giseti because onge budget manyiew moko. Nikech kapo ni oket kata tablet gi tablet mobiro gi buge gi eigi, to koro yudo ka koro tear and wear kata the requirement to print buge million abiriyo. Gin million abiriyo madwarore. Masani. To ok en million abiriyo madwarore all through the system, en million abiriyo madwarore grade 10. Koro ine wachno. To ni iye ka to wagoyo environmental management. Book to wuok e yien. Watudore iye ka endi to wanjaore nyaka wabed piny mwago mbaka mwang'ini ere kaka wanyalo rieyo gini mondo kik ohinywa kaka ohinyowani. Kamano. Nigi nyaka sani wacho ni kwan buge madwarore mago mag grade 10 gin million 7. Chapo buge ka ndalo 60. Mano mar chapo buge million 7 gi. To mar mondo mikegi nikech wantiere kod gwenge 47. Wards montiere godo to dhuro. Alfa chiel gi winye korum gajuang ndalo 30 mar mondo mi buge gi ke e skunde mago mag senior. To kata kamano Hezbon penyalo penjo ni rem nitiere kanye nikech kwa ng'e kora mana budget mar higa omenda mar higa mar 2025-2026. Miga mar somo emano chune pok maduong' e budget. Iwacho ni mar siling bilion 700.7. Kana ng'iyo ka compare gi budget mano ma koro norumo dwe mar 6 mar higa ne. Mano budget mar higa omenda mar higa mar 2024-2025 nobedo gi medruok mar kwan atamalo 16.6. Koro penjo ni pesa ni ema samoro piny owacho na kia kuma nyalo gole pesa ni mano mar facilitate weche motenore kod somo koso. Kang'iye to aneno ni nyalo bedo ni budget ma Kenya timo is not reality kaluwore gi pesa ma gichoko. To gi expectation ni maybe jomoko ginyalo yudo donors mabiro to miyogi support. World Bank beti nigi weche mang'eny kidhi World Bank, IMF nigi weche mang'eny ma bureaucracy kendo mar yudo pesa be oridore
ok yot. Koro aparo ni maybe it is an ambitious budget ka anyalo wacho ni nitie budget moko miloso which are very ambitious. Kama dwa yie gi George ni maybe textbooks kiloso to ok onego bed ni gin textbooks miloso for one off use ni en textbook ma koti godo to indike di nyathi kane gin tie kare yudo exercise books en ang'o, nikech textbook onego bed ni en a guide mar gik ma nyathi onego bed ni timo, ma textbook ni bedo recycled for about 3 imiye kata lifespan mar kata 3 or 4 years kapok o expire. Chon cha naneno ka that was what was happening, ma kadipo ni omiyi bug school ma sirikal ong'iewo tilalo kata iyiecho, to koro janyuol ni chuno ni mondo odhi otim replacement mar bugno. Nomiyo wabedo very careful ka komiyi bug tidwa ni mondo irit bug mondo kik ikete jonyuol e burden man malo. Ma sani it is something ma sirikal onego ng'e ne kadipo ni gigolo textbooks to gibed abeda textbooks mitiyo godo as a guide, to ging'i other alternatives ma nyithindo nyalo tiyo godo kata kadipo ni en ndiko kata en timo gima kamano. To sirikal be kotiyo budget, bureaucracy mang'eny ni pesa ka mondo ae treasury mondo chope Ministry of Education ni mondo ekoti bedo gi bureaucracy mang'eny kaka nyoro nyalo so gi one of the directors education korka kata chudo mag jopuonj mosetiyo kuonde mag sports makamano, to owacho ni pesa ema pok owuok ka sirikal. To awuoro ni kare bureaucracy manitie mondo pesa owuoge e treasury mondo dhi e ministry, to ministry be nigi programs monego bed ni run ma ok onego bed ni delay nikech gin accountable. Kare bureaucracy ni ere kaka inyalo tieke mondo pesa owuoga dichiel, mondo kadipo ni nitie gope michulo. Seche moko inyalo wuoro ni kata skunde kaka koro skunde survive nyaka igoru en gima tek, kata jopuonj kaka jopuonj puonjo. Koro bureaucracy ni monego gol mondo ka pesa nitie budget mokete budget onego ging'e ni giko higa onego bed ni wan gi textbooks 7 million. Onego bed ni sani textbooks go nie store ma ne giseng'e ni projection ni these are books madwarore. Onego sani ok onego bed ni wa discuss kaka buge gi dhi chape 30-60 days distribution 1 month, which is also not practical. Kaka se ng'inje matindo ni wan gi counties kendo kia e counties idhi sub counties idhi school 30 days ok oromo mondo that distribution otim. Koro aparo ni joma handle weche mag provision of resources in terms of finances onego ng'i matut ni mondo bureaucracy kik bed mang'eny mondo pesa oyudre. Kata sani mineno waloso ni pod waonge guarantee ni pesa dhi yudore. Ing'e ni en ywak ma jogi ogolo, guarantee to onge. Koro ka guarantee onge, koro wadhi timo crash program kodong' December kende kata November December ni koro eka ji timo crash program ni mondo buge oyudre. Aparo ni nitie kama nindo nitie. Ena ni koro treasury to mbadi mane godo, mbadi onego ng'i wechegi mondo wakony somo, mondo wakony sikunde, mondo pesa yudre, mondo pesa oti, mondo wayud text. Nikech adiera makenda sa bende medo riore, medo bende rumo. Sani nek bende wang'iyo ni to koro school A, school B imiyo kata mana buge maromo kata mana nade. To bende ka koro jochap buge ema ywak kaluwore koda gopgi, to koro deko mar omenda makamano dong koro jonon buge wacho ni invigilators jogo ma bedo ka chung ne penje nikech mano be higa ka higa bende nitiere ywak to ka gima gin bende gidhi bedo gi ywak gi muodo lak mbele ka nikech wantiere KCSE KEPSEG KJSEA sector mar somo ka ywak odwa bedo mang'eny. In fact ywak ng'eny seriously. Kwa chaka gi weche mag capitation, provision of infrastructure, wabire gine weche mag chulo gine jopuonj motie sports kata motie invigilation. Ena ywak koro waneno ka publishers be koro ywak. Koro ywak ni okone ka en okober ahinya education sector. Nyaka sirikal ong'i matut ni to ywak ni ere kaka itieke. To tieke ena yudo pesa mondo koro gik monego bed ni timo matindo monego bed ni timo itimo mondo wachung ywak. Nikech again ok wanyal ignore education, ok wanyal ignore kata sirikal otem manade, ok wanyal ignore. To sani awacho ni wan e competency based education era.
gigi nyaka bed provided mondo nyithindo som. To ka transition ok otimore maber, to ok odhi bedo maber ne generation mineno koro dhi e grade 10. Ing'e ni generation en koro kidhi gibro dhi mbele tibro yudo ni kata e ngimagi ok nyal bedo negi maber. Koro sirikal onego ng'e matut mondo early preparations otim mondo nyithindo manie grade gi oyud their share of equity in the provision of gik madwarore mondo gisom. Yoche ni transition kamano bende nokosebedo mayot. En achiedh nade makoni kod kocha NCBC aya waol godo koro wani CBE kopogore gi mana achiedh nade mopogore bende motenore kod weche mago gima dwa loso kanyo ni CBC to gi CBE en gimoro achiel. Onge transition. Onge transition. Anacho mana ni pogruok mar nying. Ndong nakete curriculum sani koro kete ni CBE en ot. To i odni nitie CBC, nitie weche matindo tindo. Choncha enena CBE. Enena ni sani ema koro wabedo introduce the term CBE. Koro ji neno ni en gima nyien. Okonyien. CBE ema ne wachako godo. Curriculum ni e CBE. Paro ni osiepa George en expert e curriculum development. George meda ne umano kapok wakao yu matin. Asewinjo ka dhano gomba ka watch CBC gi CBE. It's just a name. En nying. Inyalo chako nyathini George to kaito kochopo higni 5 tiwacho ni koro aluonge ni George William. Okonyiso ni koro George opogore. CBE gi CBC is one and the same thing. It's only the name mopogore. To gima adwa medo kanyo wach ywagruok an sani ika oniang' to nyaka achak ng'eyo ni an dhano ase experience ywagruok. An ase ywagora, owetena ose ywagore, osiepena ywagore. Yani Kenya kaendi ywagruok ng'eny. Ok ni jo Kenya ohero ywagruok, to en ni wan gi environment. Environment tane uluongo na gi dholuo. Wan gi environment ma free, ma duond ji winjore. Omiyo ywagruok to kik wapar ni dwa rumo. Ka ng'ato di to kiling, publishers sani winjo matek nyaka giwuo. Ka giling thi, in fact ka ne pok giwuoyo, ng'ama ne ong'e ni sirikal nigi gopgi. Omiyo ginene culture ma ywagruok to nyaka wa encourage. Guok ma kidiyo goyo ema ywak. To nyaka ji ywaga ka migi chiemo nikech mane penjo nikech en ywak e migo mochung' ne somo, migo mochung' ne weche mag thieth e kin mamoko. Mano to nyaka bro dhi nyime nikech kamoro amora nitie kaki experience gimoro kaka experience gimoro. Samoro gimineno ni berni to hinya. Ka ling to hinya to inidhi mana nyime gi winjo maber to anadhi nyime gi winjo marach. Gima koro nadwa medo mogik e segment mokwongo ni en ni Kenya nitiere gi alternatives ma smart ma wanyalo donje mondo mi watiek wachni. Mokwongo namba 1 wakop jomoko ma bende osetimo CBE. Watim hybrid model. Mokwongo core texts ma wadwani mondo nyithindwa opuonjre. Waprint negi books ma gitiyogo e cycle ma 3 to 5 years. Mano bro duoko costs piny kendo bro tieko ywagruok ni. Mar ariyo, wach mokwongo no podi en ni workbooks, nikech ne wadwa ni mondo nyithindo obed gi personalized experience. Ma nyathi ma kamiyo instructions, to instruction nyathi ka nyathi nigo to ndiko e tie instruction kanyo. Waket bugno obed matin ma beche koro dok piny. En wanyalo produce every year. Gima mano bro timo because dok piny, the spirit mar CBE bro bedo maintain. Mar ariyo, digital migration. Wabed joma serious. Kenya ka seriousness aneno katin. Ka koro nyaka ne Uhuru, sama ne Uhuru donje telo 2013. Ema ne wagoye mbak digital migration. Kawuono is over 12 years yaw. Ni gini pok otimore. Tablet moko mane wanyiewo mafani, japuonj be ineno gi.
ne wacho ni wamiyo nyithindo laptop kaeto wamiyo gi tablet. Ok en tablet machal gi marini. En tablet ma inyalo chajo nyaka next year. Koro wabed serious, wago plan ni ka wadwa timo digital migration to waket joma serious mondo tel ne gino. An ing'e ni joma chayo ga wach ni japuonj mos awacho ni mondo wacha niseme nitoke. Joma chayo ga wach implementation, a failure mar implementation of CBC. Because I'm one of the 4 supporters mag CBC and CBE. To tina neno ko Obaga nikech implementation ing'e ni timo kanye. Implementation itimo Ministry of Education. Mandarins ma Ministry of Education oketo self interest mbele. Jo dhano dwa timo ohala, gidwa yudo profits. The core principle mar CBE gitinkago every corner and every opportunity they get. Winje wach ma mit nyiero. Ni at some point ngato a Teacher Service Commission no decide ni wadhi bedo gi nyithindo e junior secondary school to ni japuonj primary ok ni apuonje. To seche mo decide ni japuonj primary ok ni apuonjo JSS ni to onge gi japuonj madhi puonjo JSS. Mong'e ang'eya ni nyathi JSS donje klas 7 ni to dhi bedo gi jopuonje adi? 2. Jopuonje 2 mago orak. Dong gin jo orak. Koro japuonj 2 nyalo puonjo nyithindo 70. Mane penjo maduong'. Mani ng'eni decision mobedo made kanye? Teacher Service Commission. Kendo gibeta gin gi PhD, gin gi masters, giriembo education. Da bed ni anda keto gi laini. Chwado ng'ata ka ng'ato. Dong thulu pod nitie. So ino gi chwadi. Mano decision ina. Jote makama kaparo no gi kanyo nyakoronga juang dakika 1 tok saa 4 mar okinyi. Medoro ote magi abro bedo ka somo e okanga mar 2 ka yo matin kik dhi maboro. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Tutabaki hapa duniani sisi Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Korongo jong machiegni okang' mar 2 dakika 4 tok saa 4 mar okinyi wadhi nyime kod twak marwa. Kata kamano parni chenro mar mbaka romo en mbaka mwagoyo e studio ka to bende en mbaka mwagoyo e kor gwenge mopogore opogore motelo e chal mar fwambo na nyisi ni chenro mar mbaka romo no dhi tudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach. E kaunti ma Homa Bay ntiere ikruok mano mar yiero ma adundo motelo ne mano nyakoronga juanga odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny IBC biro bedo ka puodho jochunga ma bende laro koma mano
mar kar chung od bura mano ma Kasipul. Gisani hatudrone gi jafwambo marwa Ali Abich onyiso ka chenro ma kamano dhi nyime ka bende motelo bende Abich nosewacho kanyo ni jachung' mokwongo nosechwalo obuk mage ma bende nosepuodhe nyaka. Abich, thuoleni mari, geno mara ni chiew makare e kaunti ma Homa Bay. Ana nyasaro mana kaka wacho nendo bira chiel kachiel ka wantie log tich mar ka chud bura ma Kasipul mantiere Kosele ka indi kendo mana kaka wacho duol mar IBC ochako chendo mar puodho jochung' makoro bolaro kom od bura ma Kasipul e yiero madunda mibago tarik 27 mano en dwe manyien ka jochung' 13 osewuok oko gidwaro mar kawo kom od bura ma Kasipul madong' thuolo tok nek mar Ng'ondo Were mane en jaod bura ma Kasipul ka indi manotimore Nairobi dwe mar ang'wen higa niendi. Sharon okinyi ma kawuono duol mar IBC ne opango jochung' 7 ma ibiro puodhe odiochieng' ma kawuono ka chenro no endo biro rumo ayanga odiochieng' ma kiny mondo mi koro mi thuolo jochung' ma laro kom od bura ma Kasipul ka indi thuolo mar manyo ombulu ma otelo ne yiero madundo ma ibago tarik 27 dwe manyien. Okinyi ma kawuono saa 2 mar okinyi jachung' maonge kod duond bura moro amora Philip Aroko ne opuodhi gi duol mar IBC kendo sani koro en thuolo mar chako kampen mare komanyo kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien ka gi sani endi jachung' mar MDG Collins Okeyo bende IBC osepuodho kendo en kod thuolo mar koro chako kampen mar ayanga kolaro kom od bura ma Kasipul ma opore kod mano jochung' ariyo go eko bende thuolo moro amora kwa sani jachung' Sam Otiende bende biro molo Kosele ka indi mondo mi IBC opuodhe kendo ibiro luwe kod jachung' mar ODM mano en Boyd Were ma bende biro molo ka indi saa 5 mondo mi okel otese ne chendo mar puotho ma sani koro IBC timo ka saa 8 jachung' Odongo Joseph bende biro molo ka indi mondo mi ochiw bok mage mondo mi IBC ogo gi koguno ka ng'iyo kinyalo puodhe mondo koro biolar ayanga od bura kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien ka odiochieng' ma kawuono Linda Aoko ema IBC biro tiko godo chenro ma puodho jochung' kawuono ka koro ge koro odiochieng' ma kiny ma bende ibiro puodhe jochung' mamoko. En mor mar Sharon mar bedo kachiel kuom jochung' ma bende IBC osepuodho mano jachung' gotiko maduond bura mar MDG ma bende koro mi thuolo mar laro kom od bura ma Kasipul e yiero ma tarik 27 dwe mar 11 higa niendi kaka achiel kuom jochung' ma sani koro IBC osepuodho. Chenro ne chalo nade to sani koro en chenro mane ma in go mar kawo kom od bura ma Kasipul e yiero mitimo dwe manyien? An Mheshimiwa Okeyo Collins achungi party muneno mar MDG mosemiwa thuolo mar dhi e debe yor demokrasia mamalo chuth kendo agone IBC erokamano kuom koro puodho ayanga mondo adhi alar komni. Ing'eni ka ok opuodhi to inyalo ringo aringa ma jopiny bed bang'i, kosebedo bang'i kumitero gi onge. To koro sani amor ni wadhi wuoyo gi jopiny kwang'eyo na adier wan e debe kendo mondo koro gidhi giyierwa mondo wager Kasipul. Kapok aweyi waseng'e ni weche mag tulo osebedo ahinya e chung' bura ma Kasipul ka endi weche mag siasa kaka jachung' masani koro puodhi mondo dhi olar kom mar od bura ma Kasipul. Gin okenge mag midwa keto mano ni kwe obedo kinde ma kampen to ote mane ma in go jochung' wetegi ma osepuodhi kaachiel kod mogo ma bende biro kelo tesegi ka mondo puodhgi sama koro biro wuotho e gwenge mopore Kasipul ka endi kawo manyo ombulu ne motelo ne yiero madundo mibago dwe manyien. Adier mar wach ni tulo ma ilando ma Kasipul ni aswato be ken tulo ma de wache mane jo Kasipul mokele. Tulo ni inyayo gi joma oko. Koro wakwayo jochung'wa ni wawuothe e Kasipul gi jo Kasipul. Kik wabed ni wamo jomoko oko dwa wuothe Kasipul kane ki jogo onge interest mar Kasipul. Gin gi interest mar gima giyudo matin ka giseyudo giyako Kasipul to gidhi kuma gidhiye. Koro kwayo na wan ma jochung' jowetewa watem matek ni mondo wa campaign maonge uliganism. Wausa sera wa mos wuogi japiny nyise kaka gimidhi timo momiyo koro nego chung' kodi to kochung' ng'ama chielo. Mar ariyo awuoyo gi security organs wa nikech wasefwenyo ni joma nyayo tulo gin joma oko to ne wasewinjore gi jowagi ni wabiro miyo gi milome kata ng'at moro miyo gi milome ni jomoko nitie iye Kasipundwa ka madwalo kelo tulo jogo mondo dil kodgi mondo wabed gi jo security bed vigilant moromo mondo wabed gi kwe Kasipul nikech dongruok wa hie e ngima wa makiny gi makawuono. Ka ok wabedo ni koro wach ni watayo tulo ni Kasipul wabi scare away investors. Seche mwa scare investors onge ng'abiro keto mwandu na iye ka. To seche moket ma mwandu onge iye ka jodalawa tung'e maber ni onge kaka nyithiwa biro tich, jowok biro chiemo, gik moko bedo maricho, kuo dhi bedo malo. Ka kuo osebedo malo tulo dhi bedo. Koro wakwa ni wabeda ni waere uko jo Kasipul
wago siasa gi kwe maonge tulo moro amora gi jomoting'o beti nikech beti ok manygo piny sani manye mage kura. Sharon, erokamano mano ne achiel kachiel gi jachung' mar MDG ma bende osemi teko gi IBC mondo mi koro dhi ochak manyo ombulu e kar chud bura ma Kasipul kaendi ne ikruok ne yiero ma ibago tarik 27 dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mantie Kosele kaendi ka jochung' moko bende pod biro molo kachiel kachiel mondo mi gichiw bok magi mondo koro IBC odhi nyime kod nonogi mondo mi opuodhgi ka koro giikore ne yiero kata yiero madundo ma IBC chano bago e kar chud bura ma Kasipul kaendi mano tarik 27 ma dwe mar 11 dwe manyien. Sharon, poka wei mar mondo mi dhi kipenjwa jachung' mano mar MDG geno mara ni nyinge Collins Aparo okeyo penjna ni gin oboke mage ma bende IBC ng'iyo. Ano pod wan kod nyalo biro mana achiel kachiel mondo aneno kata kamano IBC returning officer makoro ng'iyo ochung'ne ng'iyo otese mag jogo ombulu kaendi to aseneno ka nitiere otese mathoth kachiel kamoting'o ID, kamoting'o oboke mag skul, kamoting'o symbol kata ranyisi ma duond bura ma ng'ato ochung'ne, to kata kamano ok mondo mi oduok penjo achiel kachiel kuma gin kit obok mage ma IBC ng'iyo sama gitimo nonro mar ng'iyo ni to ang'o gine monego bed ni ipedho negi mondo mi opuodh kata gitamre mar puodho jachung'. Mokwongo ka ichame pande ting'iyo ni be ine party koseng'e be ka ine party to party bo puodhi ing'iyo signatures mago kende onge mang'eny kijama undu ka ICC osepuodhi ing'iyo kosepuodhi nikech kijama undu to kijatelo ji Kenya ka koro oge ng'eny gin mana matin go kose ng'e to miyo puodhi to koro chunga dhi laro piny gi jo wete wuoko kacha. Beneno ka chenro no endo en gima tek so en mana gima itimo piyo piyo mondo mi koro mi thuolo mar chako kampen kod wenge kosepuodhi. En chenro mayom wakwayo ni IBC kaka gitimonwa kani kaka be gidhi otim during election. Kik wabed gi ruogruok mbele kacha ka giterwa mamos ma gimoro amoro mi maber maonge ng'ama arasi. En chenro mayom bukawo daka mang'eny to daka party tieka kamano. Erokamano Sharon, aparo ni winjo achiel kachiel gigo eko ma IBC kata kit obok ma IBC nono kuom jochung' ma koro kelo tesegi kaendi mondo mi puodhgi ka koro imiyogi thuolo ma koro dhi chako kampen ayanga ne welo kata yiero madundo ma IBC ochano e chud bura ma Kasipul kaendi tarik 27 dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mane Kosele kaendi ka nitie jochung' mathoth ma bende pod biro molo achiel kachiel kaendi mar kelo tesegi mondo mi IBC okol kendo migi thuolo mar koro dhi chako ayanga kampen margi ka koro gi lombo jopiny ma Kasipul kaendi mondo mi obi oyiergi e yiero madundo ma IBC chano bago dwe manyien tarik 27. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich kuom nyisowa weche ma bende timore e kaunti ma Homa Bay okiny ma kawuono. Chenro bende chako odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo odiochieng' ma kiny. Nyaka rom Gajwang' kodwoge twak mar okiny ma kawuono. Pod wadhi nyime gi twak. Ote ni oronwa e lai mago te machok kar 6:00 mbui mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mosedonjo mar mondo mi wasoma ahinya kaluwore gi thor wach mwalosi kotende kod ywak mago mag jochap buge. George iwacho ni Halu Ramogi penjna jolony ni to bende nadiera ni free primary and secondary education nitiere. Inenwa kintiere county mano ma Kisumu. Engineer Lazaro Kanyambo kiwacho ni sama o change syllabus to kata buge mane osego koro bedo rendered useless. Education dwaro ni otelne kod career educationist. Aya, mano paro kanyo mar engineer Lewis Woda Wasiboda iloto akintira Wasiboda tipenjo ni ya un kaka jolony makoro maru kriteria mane ma inyalo tigo mondo ng'anyo ma kiny ka kiny ni orum. Aparo ni paro mabende koro ne beno chwalo mar mondo me ni koro mge jongo winj kanyo. Derek bende wacho ni sirikandwa ni chal nade jothurwa iwuoro. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Sharon penjana welo ni bugegi owinjo bedga ready by what time. To kuchapisha bugego owinjo kaw thuolo mane. Aparo ni dhi nyime ni mogik deko mar chapo bugego nyalo affect accuracy margi nikech seche moko bugego nigi error. Silwotwak kintiere Umoja inako e county mano ma Nairobi. Ote maleo ahinya mabende joneno magwa osebedo kata mana kaluwo chenro makama penjo mabende gisebedo ka gipenja. Aparo na chako kodi Hezbon Otieno. Ote mabende nyalo duoko ote go na thoth. Erokamano ahinya.
Mokwongo aneno ka jowinjo kata jopiny ma wan godo e twak nigi concerns mabeyo korka weche mag somo. Ng'anyo ma kinde ka kinde nikech an e union to ka en weche mag loso ng'anyo kendo ni loso ng'anyo ka dwarore mondo walose to walose to ng'anyo ok losi gi kaka onge gimomiyo ji dwa ng'anyo. Be sani adwa wacho ni e higni 5 mosekalo sekta mar somo kama wan gi unions osebedo maber korka basic education nikech winjruok osebedo godo gi sirikal e yore mabeyo momiyo koro pok wabedo gi ng'anyo. Korka ng'anyo manie mbalariany, aparo ni kanyo to jotend mbalariany onego ng'e matut nikech magi CBAs mane gi sign nikech CBA milaro sani gi jo mbalariany en CBA manobedo sign 2017-2021 to gi 2021-2025 ma full implementation pok otim. Koro mondo ng'anyo gi orum nyaka jotel mbalariany ong'e matut ni to kane gima ne gikete kokgi ang'o omiyo pok gichiwo. Kamano chiw to kapar ni lecturers mag university biro dong' e ng'anyo. Koro mano en mpira mani korka sirikal. Ka gin public colleges sirikal onego ng'e, ka gin private colleges to jomaran colleges gi onego ng'e mondo students manie university kik kosomo nikech weche mag ng'anyo. Korka primary gi secondary aparo ni koro weche ok rich ahinya. Chapo buge en gima bedo e plan ma kata sani onego bed ni reflection iluongo ni projection higa mabiro. Project ni higa mabiro wadhi e grade 10. Ikruok onego bed ni chakore kuchako higa presiding the other one. Nikech en gi process mag joma biro ndiko, en gi process mar golo drafts iluongo ni first draft ni be onego ng'e gi jomolony gi ng'eyo mondo ging'e ni mistakes manitie ogol kendo eko donje second draft gima kamano koro ekikelo ne joma koro approve katitelo ne gi KICD ni mondo koro KICD Kenya Institute of Curriculum Development ong'e ni buge gi osegol gi giting'o content madwarore. Koro en process ma ok onego bed ni rikni godo kaka sani jo publishers wacho ni 60 days will be enough. Kane bed ni wan gi process malong'o to en gima onego bed ni kao the whole year. Kik wabed gi mistakes mineno jawinjre nowacho ni mistakes yudore e buge. En a process. En ni nenore ni koro one experts in working in a crisis. Emomiyo koro wayudore weche makamago. To nego kao time mondo wagine mondo wa solve problems makamago. Japenjo moro be openjo weche mag ni be free primary to gi free secondary be nitie. Onego konya duoko penjo no. En onene nade? Nikech an anene ni entie to be ok entie ahinya. Nikech entie ni maybe sirikal chiwo pesa moko kata ka dipo ni yware to gichiwo. Bak mana ni seche michiwe pesni gi ok bi time madwarore koro chuno skunde ni mondo dok ne jonyuol. To seche moko be pesni michiwo ok oromo. Koro be chuno ni mondo wadawagi. Koro ing'e ni mana assessment ma en bo nego ng'e kaka en bo kako nene. To wawacha ni aiduru. Nikech samoro wach ni entie. Samoro ka ni ka penjo makamano ni kapono ni nitiere free primary gi free secondary. Samoro waler ne gini tie bedo gi free primary gi free secondary otendre kodang'o. Wagene luoro mana weche motendre kod omenda. Kwa wacho ka poka yie mamiyo George thuolo. Nikech jibe onego ng'e ni to free education ni en free kochung' ne ang'o. Nikech nitie gimo chung' ne to nitie kuonde ma en tuition. En korka tuition to gi provision of learning materials. To nyalo bedo ni free education ok ochung' ne chiemo mikele school. Nyalo bedo ni free education ok ochung' ne firewood. Maybe free nitie gik ma maybe boarding facilities. Free education nyalo bedo ni ok ochung' ne to parent yako bed ni chip in. Koro nyaka wang'e ni to what is free education entailing. Erokamano ahinya. George minyalo medo wi mana. Erokamano. Penjo maber aneno ka Esbon Otieno ma wuod Nyakach duoko penjo go maber. Tado medo matin niya. Sirikandwa ni motelnegi moluor William Samoei Arap Ruto ni anasepime e higni 3 mosebedo kako wuoyo gi jotich
Iwinjo ka jalup jakom owacho ni winjruok e kindgi gi sirikal kaluwore gi union margi mar NAT ose improve. O improve nang'o? O improve nikech sirikandni timo atua ka atua mar neno ni relationship mantie kindgi gi jotich ni maber. To gimotamo wang'a nyakwaro ngere wuon odhier en niya, nie university kama uluongo ni mbalariany e kama oting'o joma riek mogik, ma kaponi ne ibet piny michoko paro mar yudo solution mar sida ma gin go higa ka higa gi sirikalni bikoro giseyudo. Taneno ni pok gidwaro yude. Solution no ok bi wuok ir sirikal kende, biro bedo e kind joma jopuonj ma mbalariany oyiero mondo represent gi ma oro kocha mondo dhi owuo gi sirikal. Winjruok kethore kanyo. Iparo ni NATO winjore nade gi sirikal? NATO winjore gi sirikal nikech jotelo ma giyiero kaka Otieno gini kodhi wuoyo gi sirikal to gin gi interest mar joma noyiero gi. To ma mbalariany ni aneno ka en mar ng'anyo, nikech ng'anyo ng'eni kaka mbalariany mantie e chuny town kani iluongo ni Nairobi University. Tuk. Jopuonj tuk ing'eni ong'anyo for nearly a year. Ting'eni kanyo nitie nyithind ji ma ji oro kanyo. Koro aparo ni jotend riwruoge mag jopuonj mag mbalariany onego bed piny opare strategy. Gibede gi gimiluongo ni human centric design. Ging'iyane ni gik magitimogi ere kaka gi affect dhano magi serve. Ang'eyo ni gin be gin ji, lakini gine joma riek, they are the cream of this society. Ma kaponi solution na wuok, to wuok mana irgi gin giwegi. Mar ariyo, gima adwa wacho ni to somo be en free adier. Somo en free to some extent. Nikech ok onya bedo free 100%. Nitie gik ma sirikal kawo tuition gi material. So en mano bathe matin. Koro adwa mondo wang'iyane globally ni in America and the UK ma gine pinje mani nyime mogik, boarding school ngama chulo. Any boarding school is not public. Boarding school and decision mar parent adwa tero nyathina e boarding. Koro ideally, in my view, ngamokawo nyathine motero boarding school should be able to pay for it. Basic education provided for and paid for gi government and public ma nyathi dhi to duogo odi. Obro chamo chiemb min gi, obro ninde kitanda wuon gi, to obro rwako lep jo dala gi. Mago kidhiro ne sirikal ogore piny boninde chuodho. Ok timre piny ka mangima. Koro ero an ayie ni en free. To en free matin to modong to janyuol ma bro nyagore go. Mano e wach ma an go kuom wachno. Erokamano ahinya. Bende nitiere kamna penjo moro ma bende aparo ni en ote maliw. Aparo ni Ruth Nyathi Ochieng' ma bende nooronwa godo kentiere Umoja Inako. Wacho ni kinde ma bende koro nitie kaka iriwruok kata iriwruok gi chapo buge makamago. Sani dong ne giwacho ni gidwaro ndalo 60 to kapok pesa owuok. Pesa ni kata mana kata owuok odiochieng' ma kawuono kaka walose ni kata owuog modeko marom nade. Pod deko nitiere e chapo buge ka. Nitiere errors manyaka sani nyaka wa test. Waseno textbooks mantiere koda errors makata japuonjre wuoro mana ni tenang'o. Nikech gin gi believe gik mokete book. Koro kuom pacha ing'eni buge gi osendiki. Buge osendiki, buge osebedo vetted. An asenono vetting process mag buge madonjo e school Kenya ka. And very vigorous. The Kenya Institute of Curriculum Development okowe bugno ne nyithindo matindo. Joma dongo go te bedo piny meng'iyo book page ka page. Maki neno book man gi error e market to ko bedo nikech
printing nodeko. Buk osendiki, buk osebedo approved. To in thuolo mosekalo George nantiere kamna buge mabende nantiere mbui ka adhi duoki manoket. Kanyo e marieyo. Okay. Every time maneno ka nitiere book ma circulate ni nitie gi error, to nyaka penj jo KCD nikech an gi personal relationship kodgi. Akani mabe maru tiyudo niya mostly ng'ato dhi ogo picha mar book ma onge list mag buge mobedo approved kaeto circulate. Book to nitie Kenya kaendi mapuonjo nyaka gik ma kiwinjo to guogi nyalo gweyo. To ok en mobedo approved gi Kenya Institute of Curriculum Development. I can say without a shadow of doubt ni onge book mabedo approved gi KICD mantie gi any error. In fact, the standard is so high that if your book doesn't get 100% clearance, it will not be approved. And if it is not approved, it means you have nyaka nyaka next year. I correct gimora mora manoyudi. In fact, ko yud ka en gi spelling error. Because book no isomo te. From the first page. In fact, not from the first page. Kocha kore toke ka. Nyaka cover. Ma gimine no ringo ga mtandao ni book ni gi error no. Mano ken book mobedo approved gi KICD. I can assure you. Mogik. Okapar ni jo publishers kata printers obet piny rito ni mondo chulgi mande ka gibro go book. Mano nyalo bedo strategy marach on their side. Because the business mar printing has nothing to do with chudo. Ngenia, kochopo January, publishers and printers must deliver the books. Puro mano sida. Wewe tik. Nikech printing idong bede dwaro pesa. Inka gedonyo pesa ditimlo ni igo chapa milion abere. Perspective ma Jojo wacho madwa yie godo. Adwa yie gi perspective nikech jogi publishers gi printers gi noyo hala. Books ma ok giikore godo manitie to wanyalo wacho ni gintie to po giikore ne golo gin books madhi ka sirikal nikech sirikal nigi golo. Lakini kidhi bookshops town ka in janyuol madwa ng'iewo books independently ibro yudo gin e bookshop kendo kidwa ng'iewo tibro ng'iewo. Mak mana contract magin godo gi sirikal mar supply sirikal kaka publishers. Mana ema onge nikech sirikal nigi go. Manyiso ni kata mna private schools kunde mag ji giwegi bende iyudo buge makamano. Kunde ma private dhi yudo buge direct ma kata sani jomose ikore. Kagedhi this bookshops ma wan godo Savannah gene kuonde wa buge go nitie to gide yudo to gide ng'iewo. Koro ng'ama dhi hinyore in this process en ng'ama tegemea ni to sirikal emonego chiw buge under the program of free education. Ema dhi hinyore. Kanyo I have understood George and it is very clear. Ko George nyalo mana kawe mana gi kama ne weka mani medo lero koso nitie ko point makamano. Atike gi kanyo niya. Onge jomo obet kamoro marito ni nyaka chieng' moro sirikal chulwe ko biro go book nitie. To nitie character mar jo ohala mar mobilize the public mondo okonygi go lwenjgi mar ohala. Ineno chandruok mantie kind publishers gi government. Iluongo gi dho ngere ni business dispute which benefits them. Mobilizing emotions mag nation mondo konygi solve business fallout ok en proper channel. In fact, onego giwuo mana kaka ne gidonjo e contract in secret. Seche mana ne gindiko contract ne ok giluongowa, koro sani koro iluongowa mondo wabwane kaka contract otimre nade okethore. Ooyo anto mano tadwa kwerogi gi muolo mar Nyasaye ni gidoge toke kuma ne gindike contract gilos wach no piyo mondo nyithindo timre nade odonje school January. Atieko gi one interest ma wan godo mano George to tiyo korka kore. Korka kore interest ma wan godo ni whichever way it takes we don't care on the matters mag contract kaka no bedo kendgi. Ni iga manyien wayud buge school ma jopuonj biro tiyo godo mondo wabed gi transition maber
Kama no otimore, it will be very unfortunate. En gima ok dhi bedo maber nikech jopuonj biro chako ywak. Kata mana jonyuol bende nego ikre yo makare. Janyuol jopuonjre jopuonj duto te nego bed ni ikre. Sirkal onego yuda ni what is the solution magidhi keto ni mondo buge oyudre e skul kaka dwarore. Mano ema dhi konyo. Koro kaka gidhi deal gi publishers gi gine mano koro mano sogi gine maging'e kaka gidhi deal godo. Wan okonyal yie ni kendo jonyuol bedo blamed kata principals mag schools kata heads of institution ni bedo blamed ni ginyiso jonyuol ni mondo dhi ong'iew buge nikech buge onge skul. Mano ok gima ok en picha madhi bedo maber. Jonyuol osetimo ting'gi, jopuonjre bende osekawo ting'gi. Jopuonje bende osekawo ting'gi. Koro sirkal bende okawo ting'ne. Okawo ting'ne o provide buge. Kaka gidhi time mano mali. Mana kamano aneno ka dakika 30 oseromo tok saa 4 mar okinyi. Ka yo matin koduogo to koro oduogo e okang' mogik nyaka romgo jwang' ma bende koro biro bedo kwalung'o godo twak ma bende wantiere godo okinyi makawuono. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Anahero mana niti kende. Ihere ahinya to anaparo ni en ok oyie kodi kata matin. Ang'o? Anatimo ang'o? Nyiri mane wane college nin gi nyiri mang'eny ahinya. Bende nok apar ni kantie achiel kuom gima ni hero. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena ina jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwako gi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni nyakoro manga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakorongo jongo dongi matine dakika 20 mar mondo mwatik chendo mar mbaka oromo kiny makawuono kwa mulo chala
mano mar sekta mano mar somo ahinya nyaka luwore koda midhiero mago mag goyo chapa buge manyaka sani riwruok mago mag jogo chapa ywak kaluwore koda gowi ma bende piny owacho nitiere godo maheo siling bilion 11. E okang' mar ariyo ni aparo nitiere ote moro madwaro mar mondo mi asom kinyalo ketna moko kuom ote ma bende nitie achiel kata ariyo mar mondo mi asom kaluwore gi sama chuok ma bende nitiere godo. Collins Odera iwacho ni iwuok Maranyona school Bondo sub county iwinjo chenro maber kabisa. Sirikal onone kaka nyalo loso weche mag somo mapacho ka nono to somb nyithindwa to biro bedo ka kethore. Koma na paro no gi kanyo bende kotende kod kethruok mag somo. Achiel ndende machiel mabiro bedo ka nene sekta mar somo nikech sasa nika koro loso kotende kod goyo chapa buge midwa go chapa gin mago mag grade 10 mag senior school. Ywak bende nitiere ni jopuonje mag JSS skunde mag sekondar ma adundo. Sani koro ywago reyo autonomy nge gino rumo ngere gi dhongere kaka autonomy nyakoronga juang gidwaro mar mondo mi ne kaka nyalo tagi gintiere wang'eni skunde JSS nitiere buo tinochin skunde mag primary manyiso ni jatendgi en head teacher. Skunde mag secondary wang'eni jatelo iluongo ni principal. Koro gin gidwaro ni e skul kuma gintie gibed gi jatelo gibed gi principal to head teacher bende bede skunde mag primary and kekruok makone kod kocha akena chaka gi ng'aka achak kodi achak kodi George achaka ni kodi achid na lebose bedo ka mienjo nikech ma walos kata na jumani e gwenge mopogore opogore no ka jopuonje mag JSS ne ng'anyo ging'anyo ne autonomy ging'anyo kaluwore koda chudo ging'anyo kaluwore koda dhugruok mago mag tich ma bende gibiro bedo ka gintiere godo. Ero kamano penjo ne en penjo maber nikech wach ng'anyo mar jopuonj ma JSS nyeche anene Nakuru anene gi Kiakure ka giwacho ni gidwaro autonomy to mae gima anya wache education sector ka kaka Hesbon ang nowachi nitie gi policy mondiki to in fact ministry ka ministry kata sector ka sector nitie gi chike mondiki piny kaka itime seche moko e mbakani policy no wacho ni JSS nitie kanye ene primary JSS schools ni kanye nitie e primary school jatend primary school no nyinge ng'a en headmaster donge koro policy masani en ni kamane kako timore gima nyalo advice mondo mi jopuonje matimo ng'anyo gi oyud gima gidwaro onego gidhir policy change to en policy change mana ma make sense JSS ochakre karang'o Sharon ochakre igni adek igni adek in gadiera ni japuonj mosepuonjo ting'eni jopuonj mantie JSS nomigi orak manyiso ni japuonj ma oldest mosepuonjo JSS osepuonjo how many years igni adek koro japuonj mosepuonjo igni adek nyalo bedo headmaster no osetimore Kenya ka ok en sensible doesn't make sense gima onego bed ni gidhiro en ni JSS bende obede gi structure moro mantiere gi head of academics mantiere gi sport master mantiere gi gik makamago ma gin be gi hold ka gitiegore mos nikech ma en jani safar morie Egypt ok nyal chak gi cartoon ichake mana Nairobi ka tikalo kacha Turkana tichopo Addis Ababa tidhi mos ka ang' nichop kuro to ja igni adek mang'anyo ni mondo migi autonomy mar JSS in its current form in my view is a tall order to suspect ni mato lwenje Hesbon gini gi omboko milemba gini jokupet en yuarruok aparo ni ng'ato dhiro jomoko to ng'ato be dhiro jomoko koro yuarruogno kik inywa nyithindo nikech seche motim ng'anyo nyathi ema hinyore koro adwa tang'o ni wach moro ndalo machon kane wadwa neno movies 1800s to ni bet piny to
iwiro gimoro ni de ka movie nenore. Movie ose evolve masani don't wanene a flat screen. Wanene simo. The world has moved on. Gima poko move on gin gik moko adi. Ariyo maneno. En kaka wabete class seche mipuonjowa. To gi kaka wawuoyo gi joma ndikowa. Gigo poko evolve. Dhano oseparo kaka gik moko nyalo improve. To kaka jotich nyalo wuoyo gi joma ndikogi. Odong e street gi placards. Kane wanyalo paro kaka wanyalo engage employers wa seche ma wantiere gi sida. Adier mane Nyasaye to wach mar ng'anyo nyalo rumo. Ano wach mar ng'anyo ni otamo wanga nikech kidhi koni nitie ng'anyo, kidhi koni to nitie ng'anyo. To yawa en 2025 jothurwa en 2025. Ero kama naenya to dibed ni midhiero ma ntiere achiedh nade mag ka jo SSS bona en kaluwore koda kawinjo kanyo ni dibed ni yorok mar nat gi kupet. Ok adwa donjo gima Jojo wacho ng'eni mano pache an gima do wacho niya the original idea mar system manokel manyien 2633 ne original idea ni igni ariyo mag pre-primary, igni auchiel mag primary, igni adek mag junior, by then ne iluonge ni junior secondary, to gi igni adek mag senior secondary. The original idea ne onge independence ma ineno gi jodwa yuago ni. The original idea ne niya igni adek mag junior secondary to gi igni adek mag senior secondary ne riwo kanyakla to te the compound miluongo ni secondary school weche mag independence ne onge. Koro kane mabe kinyalo paro kabisa ndalo magoha school ka school ma secondary school no make classes mane dhi accommodate grade 7 to bang'e kane sirikal ong'iyo to gineno time machuok manitie to gi classes availability mag room to gi number of candidates mane transit ne giyudo ni classes mane gichiwo achiel e secondary ka ne ok dhi accommodate. Ema nomiyo giwacho niya ni junior secondary ni odong'e compound mar primary kama classes were available nikech ne gidhi we classes mane readily available. Koro weche mag independence ne ok dhi bedo kata bed ni ne gidhi mbele kata ne gidong' onge weche mag autonomy kata independence mane dhi bedo. Kane gidhi mbele dine gin under principal. Kane gidong' chien ka they must be under head of institution. Koro onge weche mag independence madonje. Emomiyo adwa yie ni maybe independence ni nyalo bedo ni en siasa, wan to waonge siasa kode. Siasa to kuma entiere maybe Jojo ng'eyo mono kaka neno. To kang'iyo matut jo junior gi kama ginyalo tiye maber magibedo supported magi succeed kipenjo gi one on one primary ka gibedo supported gi jopuonj ma nie primary gi mokonyo gi puonjo kata subjects moko ma ginok gilonye to jopuonj mag primary schools gi olonye emokonyo gi magidhiro nyithindo gi makoro nyithindo gi timo assessment mar KJSE. This is something positive monego beni gi kwano. Gima dendi ne gikelo oko maler niya ni to ang'o matimore ma gineno ni ok ber negi e school ka monego rie. Kaka Jojo sewacho ni maybe structures mag operations onego rie mondo gibed kata gi some input in terms of management style kata management. Those would be gik mawinjore. To wang'iyo kata public participation manotimore under what we call presidential working party manenitie. It engaged everybody. To ne ji oneno ni kama na domiciling motime primary school ni e kama ber manonego bed ni jogi nitie. Mabe sessional paper noselosi monego bed ni dhi e parliament mondo be discuss mondo koro wagol kata weche mag junior secondary waduoge junior school to gi senior school and gimiluongo ni comprehensive school. Ma policy ni ema pok odonjo but practically mano gima bedo implemented. To kada bed ni an ng'ama chiwo advice ne jopuonjwa manie junior school
kama ber mane gibede gi professional development ma ginyalo fast track ne en comprehensive school ka. Gimomiyo, one of the requirements sani mane ok timre chon, ni mondo itel ne primary school kata sani, nyaka ibed gi degree. Jomane nigi mane choncha ne wayudo positions gi based on experience to teach me setiyo. Sani, it is one of the requirements. So jomanie degree, jomanie kata transition on leadership, jomane gi degree sani junior school ka nitie jomane omedore manigi degree sani. But kwang'iyo ikgi gin joma timang'o, joma koro joma biro dong' gi degree ka gin ng'ageni, dong' gin jo junior school gi. Koro gihore mos kae kama ka gidwa professional development ma gidwaro cha dhi konyogi. Sani gidonje service ka gin e grade miluongo ni C2. C2 ka gihore mos in the next 6 years gibiro bede C3, C4. To ino kine ka higni go tek ikiwacho in the next 6 years is only 6 years is just in fact, let me tell you, for you to be a principal of a school sani, ng'ato tiyo higni 15 20. Nikech nantiere achiedh nade bende mar promotion weche promotion. This is awacho weche mag administration mineno gi ywagone. Administration en different gi professional growth on promotions mag grade. Lakini king'iyogi ka gichake C2 a primary school ka in the next 6 years gine joma dhi bedo heads of these institutions. Be moko biro wacho niya kare ne wago koko nang'o. Koro onego gihore mos mondo puonj gi tich ka the intermingle. Be seche moko giweni ginyalo bedo ni gibiro gi degree to most of the jopuonj ma gipuonjo godo bende gi degree ka e skunde gi primary gina gi degree. Enena ni TSC poko yango ni jopuonj gi nigi degree. Head teachers maran these schools, some of them nigi degree. To gin gi gik moko ariyo, en gi degree to en gi experience. Kade jopuonjwa gi ohore mos mondo tagi ataya mos junior school a comprehensive setup ne, they would benefit much more than koko minano koro. Ting'eni mano ni mana achiedh nade achiel ma bende giwago wacho autonomy ne to solution makare. To midhiero mamoko ma bende giwago ne reyo nikech gocho ni chudo mag tin kopogore gi mano gocho ni workload ma gintiere godo bende thoth as compared to their counterparts mantiere e primary. Chudo biro gi entry point seche midonje service. Ka kiyudo tieno mosetiyo higni 20 kata bed ni nochako pech to osetiyo higni 20 ok nyal expect ni donje service tichulo umaro nikech in be nitie kama idonje. Be luckily sani gin gidonje grade miluongo ni C2 ma seche moko be gidonje service to giyudo jopuonj mose stagnate manopuonjogi to ichulogi the same. Ineno ichulogi the same. Koro ka chudo ka to onge ywagruok moro amora. Ena ni ywak maduong' magen godo ni wadwa bedo independent, wadwa bedo kendwa, wadwa bedo gi autonomy, miwa staff room mamarwa kendwa, miwa activities mamagwa kendwa. Mano dong bende giywak ne pesa moro bende jopuonj madongo bende muonyo manego bed ni gitiyo godo. Pesa mani? Pesa kama to ngeni nitie accounting system e school ka school. Maka dipo ni embezzlement ok en ni en embezzlement ma junior secondary or junior school embezzlement. Embezzlement en embezzlement. Kata ka in primary to andiere na embezzler. Ibro embezzle pesa. To mano ikawo case kaka ng'ata chiel. To pesa mabiro e school nitie ng'ama iluongo ni AI holder, ng'ama bedo accountable. Gin migi tich to migi provide provision mag gik madwarore e school emonego bed ni chiwo to gipuonjo. Koro an akwayogi ni gihore mos, gitere mos, gibiro yudo ngima ma gidwaro no ka gitiyo maber kendo ka gitiyo matek e skundego. They will see the ka wadonje weche mag incitement. Wan kaka NAT wamiyo gi thuolo mondo gi belong to a union of their choice. Kata ka gidwa donje KUPPET, it is their choice. Ka gidwa bire NAT, nikech sani ng'eni bende nyalo bago gi nikech NAT un jo primary to KUPPET jo secondary. Wan NAT ok wa jo primary. Un jo Kenya National Union of encompass everybody. Kata leadership wan gi jo secondary e iye, wan gi jo special needs education e iye, wan gi people living with disability e iye. And KUPPET kia jo magen godo. One here every other person. One here every other person in NATCA. Ma one open door
en kihero bedo kodwa ibed kodwa. Aya. Yes. Gi wachni mogik Hezbon. Wachni mogik bang'e to koro wadhi ir George koro. In inene yo machal nade koro weche gi duto te mabed nolof. An mogik adwa wacho ni wakel kwe e sekta mar somo. To kwe ni ibro kel gi ji te. Wan jopuonj, ministry to gi jonyuol. To moso kindwa jopuonj weche manyalo kelo koko matindo tindo magiyuaro wawe wadhi wati. Let us respect authority. Kawuono head teacher no emanitie. Kiny oonge ine mibiro bedo. Chiw lwasi maber ma in bet di hani mondo iyude. Mano biro konyi. Mogik ne nyithiwa madhi timo penj ma KCSE to gi madhi timo assessment KJSEA to gi KPSEA. Wadwa ne akaw thuolo ni mondo wa wish gi good preparations, paro mosettle mondo gitim penj e lwasi maber. Jopuonjo madhi tiyo be gitie yo maber mondo wayud dongro kata wamed gero somo e Kenya ka, nikech mano ema odong' wanyalo timo. Moko go to koro wabiro kwa sirikal ni ka jopuonj tiyo matek to ka nyithindo be tiyo matek, sirikal be obed gi kuwajibika. Gin be gikaw their roles seriously mondo kik wabed gi ng'ikruok to gi ywak mang'eny. Year 2025 wabedo gi ywak mang'eny. Let us transit to 2026. Sani ywak makamago oserumo, pesa uyude yo makare. Awacho ni ywak ok en kata msara kende. Wan kaka NAT we are happy ni wasebedo gi CBS ariyo mabeyo. Lakini ywak en kata gik moko ma sirikal onego bed ni golo pesa to konyo mondo somo dhi mbele. Wabedo gi ywak mang'eny kaka koro ineno ki jombalariany nigi ywak. Gitem gitiek weche gi mondo kwadhi e higa 2026 wabed gi a very settled education sector. Aparo ni mano biro bedo nwa maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. George William, in bende minyalo medo gi wachni mogik watieko. Atieko mapiyo niya. 844 ne en system mar knowledge. Joma ne nyalo mako somo e wigi kaeto donjo e yod penj to ng'ogo gik ma ging'eyo te to bet namba 1. Mano ne 844. Marwa ni sani en focused experience. Ma japuonj mapuonjo nyithindo nyako obed gi paro mar dudo e puonjruok gik ma nyithindo dhi experience. To ma en gima ipuonjo e experience. Nyaka itime e king'eye. Koro adwa bedo gi advice mo matin mar jo JSS teachers. Nigi ore mos kaka Hezbon wacho no. Kik gichak muocho tulo chon kamano. Gik ma gidwaro go aparo ni nyalo losore. Mar ariyo, wacho kata ni nitie smart approaches mag loko buge ma jo Kenya nyalo donje. Asewacho mokwongo en hybrid. Mar ariyo, mondo wa migrate from handheld books to digital gradually, mos. Wachako gi joma mobet e spaces ma digital migration nyalo timore mondo wa produce ang'o e-books ma nitiere a group of students ma ok ochuno ni nyaka bed gi book e lwetgi, nikech gin gi gadgets masani manyalo yudo ne gi bugego. Ok ochuno ni nyaka gibed gi book e lwetgi. Mogik ka tek ahinya to koro wanyalo bedo gi gimiluongo ni government lease model. Ma buge gin mag sirikal, school timo inventory. Ma ka nyathi odonjo timiye buk ni mari ma kwano ma higani rite maber, kik iduoke koti, nikech kwano namba 1, namba 2, namba 3 mimiyo nyithindo this year emibro migi next year. Ok ane tiende print book manyien every year. Koro ka school osebedo wuon inventory, to nyathi ang' duoko bur, school bro miyo. Kamane kaka ne Hezbon gi no somo yawa. Ok gima ne gitimo no nokonyogi. Kwaneno ni ma peko ingowa, to aneno no peko ingowa. Mana kwatieko. Koro wawe gi kanyo ni mondo watim mano obednwa mayot. An mane wach mano. Erokamano ahinya, Aguni erokamano ahinya. Ng'eni weche mag somo ok nyal ga rumo. En mana
ok nyal rumo kata kamana naguni ruk manene nikech kinde ka kinde kwa lungo uka mar mondo mi uchopo mar mondo mi wabil wach. George William Nyakoronga Jong njalo e weche mag somo. Hezben Otieno en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mano mar NAT. Nyakoronga Jong ni naguni ruk manene nyako bedo kodwa chakre saa 10 mar okinyi no kan kenda nantiere koda Joyce Oduor. Kiny medo odiochieng' ibe kodo odiochieng' makare iritri wanere ka Ruoth otelonwa. Nyinga Sharon Ng'ao.